4. Jopuonj osebed kiiko, kendo mano anyalo wacho ni TSC osebedo katimo tich. Koro ndalo ma olor skul osebed ki iluongogi ti imiyogi training mar ndalo 3 juma achiel kiikogi kaka wan jok mochung'ne jopuonj mag secondary wang'eyo ni mano osebedo katimore. Koro osebed kiikogi, kata mag jo primary bende osebed kiiko. Koro nitiere training ma ikawo ji ma inyalo donde skul achiel kato iterogi kamoro timiyogi training kato gimbe gidhi train jowetegi e skunde ma gintiere. Koro mano osebedo ka timore iikogi. To achak adogie kamiwacho ni nyithindo dhi wuok e grade mar 6 kadhi e grade mar 7 to gidhi e secondary kanyo